A Injili Odero Jakasule. Awuoro Injili ma nigi nengo. Injili maduoko geno kama geno onge. Ah, awuoro Injili midongo mana ji ariyo kende. Yesu to ng'ama nade? Tuko ndani ya Big Afric Studios. Injili yeta, Injili biro winjo mang'eny. Injili yeta, ok oyot kaka ipare no. Injili yeta, Injili nyalo dong' godo. Injili yeta, Injili biro winjo weche mang'eny. Nitiere twenyo gode, Injili nitiere nyaka wuotho be. Nitiere luwo kuthe, Injili nitiere nyaka wuothe ngotho. Injili yeta, ok oyot kaka ipare no. Samoro inyalo luongi nyinge ma kata in bende dhieri nono. Samoro inyalo winjo nyinge ma kata in bende dhieri nono. Jayalo biro luongi jachode, inyalo luongi jamethoni, inyalo luongi jabayo, samoro inyalo luongi jawuothoni, inyalo luongi jamadho chae. Ah, injili, oh injili yete, ok oyot kaka ipare no. Otero wuon go nengo, ok oyot kaka ipare no. Ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. Ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. An ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. Samoro ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. Kawuono ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. Osechopo ni midong' gi Yesu ji ariyo. Osechopo ni midong' gi Yesu ji ariyo. Kama mama onge, wede bende onge, kama osiepe onge, anyuola ming'eyo onge, kama baba onge, nyithindi bende onge, jokanisa bende oringo te, anyuolani bende onge. Ah, Osana jaloyo biro dong' kodi. Akoni mama ibiro dong' gi Yesu ji ariyo. Anyisi baba ibiro dong' gi Yesu ji ariyo. Ng'i gi Yesu ni ibiro dongo sana ji ariyo. Ng'i gi lemo pile ibiro dong' gi Yesu ji ariyo. Ng'i gi goyo erokamano ibiro dong' gi Yesu ji ariyo. Ng'i gi wacho asante ibiro dong' gi Yesu kende. Oh. Osechopo ni midong' gi Yesu ji ariyo. Kech bosekayi midong' gi Yesu ji ariyo. Dichuo boseringi midong' gi Yesu ji ariyo. Dhako boseweyi midong' gi Yesu ji ariyo. Anyuola bosekwedi midong' gi Yesu ji ariyo. Ah, kayudo ajali titwang'a gi Yesu ji ariyo. Yana donjo e theatre titwang'a gi Yesu ji ariyo. Aonge pesa tadong' gi Yesu ji ariyo. Kagodo gi ngona tadong' gi Yesu ji ariyo. Omiyo ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. Ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. An ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. Kawuono ang'i koni kendo ang'i kocha, adong' mana gi Yesu kende. Oh. A Injili Yesu jachien biro ka weche tek, en ema inyalo dong' kode. Ng'i gi lamo pile pile, ng'i gi goyo erokamano. Bed ng'a duoko lwete, bed ng'a goyo erokamano. A Yesu to ng'ama nade? Oh. Awuoro Injili, eh. Awuoro Injili, eh. Miel ne Yesu. Okawo namba, wuod Nyasaye okawo namba. Okawo namba, wuod Maria okawo namba. Okawo namba, wuod Nyasaye okawo namba. Okawo namba, we mondo aluonge ni namba moja e ngimana. Okawo namba, wadong' kode okawo namba. En okawo namba, adong' kode okawo namba. Kama Yesu gola kapimoni pogore gi mari. Kuma Yesu gola kapimoni pogore gi mari. An okawo namba e ngimana, Yesu okawo namba. Okawo namba e ngimana, yaye okawo namba. Osana okawo namba e ngimana, okawo namba, hey. Osana okawo namba, Onge moro, Yesu okawo namba, onge moro, Changa okawo namba, onge moro, katuo to changa okawo namba, onge moro, aonge geno to meda geno, onge moro, aonge geno to